business parks mane owachi gwenge ma Nyanza. Apini yaro. King'iyo sani Kisumu International Airport beda achiel kuom kuma koro inyalo tigodo gi kata mana ndeke madongo nikech koro oketne kama inyalo tagodo ndeke. Nyiso ni koro nyalo chopo kinde ma ndege nyalo lwa Kisumu to owuok odhi kata mana e piny maoko kaluwore kod kaka imedo gere. Sitima en achiel kuom gima duong' ahinya e dongruok mar kembe mar piny. Gwenge ma Nyanza ni kama chalo nade ka koro wang'iyo gigi mondo mwandu miketo kata kembe minyalo kete gwenge ma Nyanza. King'iyo weche mag edible oils kata modhi mitiyogo mag tedo. Gin gik ma sunflower chon ni wacho ni timo maber e gwenge ma Nyanza Homa Bay en achiel kuom gi gwenge mamoko. Okaw kenge mo wacho ni wabro pogo koth sunflower itiyo kod gi weche mag siasa. Bang'e to gigi rumo. Ka oponi kuonde minyalo lose kembe gi nitie, uyore gi oger. Sitima machiel kuom gima duong' ahinya e juoken. Wan kama chalo nade kaka Nyanza, ang'o ma jotelo kaachiel kod sirikal nyaka koro tim ka imenyo Nyanza diere gi dongruok mondo weche gi obed mayot ne oganda FCPA? Aparo ni gima inyo ahinya momiyo weche gi seche moko iyudo ka kowachni ni aggregation center igero kata e county tiwuoro no dhi konyo gang'o. Nikech kit telo ma wan go. It's a leadership question. Yiena yie adog me muma ma wacho cha. Ne nitiere ruoth mane dhi safar. To ne en gi jotije gi adek. Achiel nomiyo siling 5, achiel nomiyo siling 3, achiel nomiyo siling 1. Call it ni talent, no luonge ni talent. Ariyo kuom jogi nodhi okawo motimo ohala momedo. Achiel nokawo mare moikelo korito go ruoth kendo ka ne ruoth oduogo no mor kogolo ne ni ruoth marai ne ruoth odhawo ne ni in lazy kendo in ng'ama nono kabisa. Mano kawo mare no miyo ng'ama no kawo mare 5 loka parja. Ang'o matemo wacho? Onge mokalo koro higni 3 ni kadhi Murang'a to ni maembe mane siling 3 koyer Irungu Kang'ata kawuono siling 20 nikech Irungu nodhi ogo bura gi joma loso juice modhi winjore kodgi ka gidhi chulo jopur ma omiyo jopur ma Murang'a incentives kendo oro extension service officers maneno ni puothe gi mag maembe gi orit maber mondo mi mwandu wuoge puodho kato gibedo joma ji tegemea. To ni thurwa en mbaka. Ichiwo kodhi tikia kana ni kodhi ni dwa dhi pure titi tere kanyi. Kidwa ni mondo jopiny odonje ohala mora mora mayot. Ahinya midwa no tim in large scale. Mupogore gi michame odi. Ok da pur odo madabal kata da pur pamba ka kia kuma tere pamba. Nyake kungi ya show of market linkage. Ki penjo Gavanas wagi kawuono. Have you sat down with any of these processors? To are you setting an agro-processing center? Ero ungi miluongo ni kia investment conference. Conferences, yes. Emunge bedo enena buch bedo piny ka gi ka. Ere agro-processing center moro miselo se county ni minyalo wacho ni na kelo ja process rabuon makabondo. Asemiyo gi loka na se kadho bura e assembly ma Homa Bay. Koro kenda se loso ndara ma tudwa gi wandai sitima nitie kanyo, pi nitiere kanyo, factory chani kacha. Ng'ata mapuro rabuon e Homa Bay County kabondo, koro kache kamitere rabuondi. Losuru cooperative society mondo migige ureu kanyakla tutero kacha. Dwe ka dwe ng'ata yudo chudo mare. Iga ka ng'ata yudo pesa ne motero nyithindo school. That is a leadership. Mane kama koro wadhi dong' e chien ka pinje moko dongore. Kenya chalo mana kaka ineno Afrika ka. Kikwano pinje mabeyo tiwacho ni South Africa dhi maber, Egypt dhi maber, kia Kenya dhi maber, to kibiro ka nitiere pinje moko mayuagoro. Mana kaka counties wage, nitie counties mabro yuagoro nikech kitelo. Pare ni sama wuoye ni Bati. Yes. Counties wage duto tetete koreu. Nigi capacity kata nyalo mar choko billion 260. 260 billion. Ka ok giloko shuru, ka ok gimedo gimoro amora, giketa efficiency gichoko pesani to gitiyogo. To pare ni counties gite choko only 60 billion. Billion 200 lala kore kama kumulale ng'amo ng'eyo onge. Ok dwar chik,
mana efficiency in collection. Moko be choke tok nene. That is corruption minjo wachacha. So it is a leadership question. Manyaka kwadwa konyore gi aggregation centers mikelo nwagi. Yes. Kende gero gi dhi karumo kuonde mang'eny. Nyaka wabed gi ikruok makare. Kikwa chal miyo mane mafuta rumone ka wuon kisera koro donjo in ko kidhi manyo mafuta. Ko kidwa kwa mafuta. Wadhi kwa mafuta kaka jo Nyanza. Omiyo leadership magwa. Nyaka nyiswa gima gitimo gi ikruok mane magiketo. An mane momiyo kamoro aseyo jothurwa. Ng'ami yiero kaka governor nyaka bed ng'ama ong'eyo tayo chenro mag omenda, ong'eyo weche mag budget malong'o. Ng'ami yiero kaka MCA nyaka bed ng'ama nigi lony e timo nonro e budget. Inyalo ni budget okal kata mar bilion 12. E bilion 12 ni bilion 4 en mar dongruok. Kikawo counties kata 40, tieni county ka county onego yud pesa makama. To kipenjo kata MCA ni bong'e ni kata ward neno onego yud pesa di. Iwinjo ka en tich mokawo maduong' en pako jatelo moyier. To tije moyier ne monego tim okotim. So we have to choose leaders who understand ma ong'eyo gimo dhi timo koyiere. Ka in governor ing'e tiji, ka in MCA ing'e tiji. Mondo mi kidhi assembly kacha tinyalo kolo gi wang' malbith gima budget wacho. Ting'e ni governor ne wawacho ni wadwa timo kama e weche mag pur. Yes. Waketo omenda marom nade e yor pur mondo mi wakony go jogi. To aggregation centers wagi ere kaka wadwa chako gi. Mane mabro kelo lo. Koro ka tieko atemo wacho ni ya. Yes. Gigi to biro ndi infrastructure mar ndara mabiro thurwa beyo. Kendo ker konyowa sane oyaw yore te kata mana pinje manolal ma sunflower nitie kaka Gwasi. Kawuono yawre. Mano nitie infrastructure. Mar ariyo, sitima. Moko anya kasondu sane wandaye gi jo ketrako ywayo kamora mora. Wayudo mago nitie. Magi enablers. Koro ka gigi tete oselosi. Tiyudo ka koro kama koro gik mar telo leadership ka. Mar koro riwo jogi teti kone watim ma. Kae kama koro iboyudo ka pi kale dhodi, mjumbe nitie, to enago ni mana weche moko manono, to pi me dhodi ni, tiluoko go gari, kata iluoko go ndiga, kata iluoko go lewni. To dhodi kae, kitieko te, imbi memory wuok e dhodi, nedhi e chiro dhi ng'iewo alot. E alot mogolo kisige piny gine. Nikech jowa ok par maber, to kama par ne guru kata ging'eyo, mane tij jatelo. You lead people, itelo ne ji gi vision, inyiso gi ni jothurwa. Timoro timo kamarach, biwago uru mbaka. Bedwa bede mondo wakaw maka mondo watim. Okay. Aparo ni mane kama wane gi fuok maduong' kako Nyanza. Yes.